teko mag siasa ne ogaye duond buch siasa mar DCP Geoffrey Kadi Gachagua odiochieng' ma kawuono koro ne otelo ne chenro nendo ma ong'ere kaka Kadi ma en manendo mar jiwo ji mathoth mar mondo mi okaw ombulu kata ndikre kaka jolut ombulu motelo ne yiero ma higa manyien mar 2020 to kod 7. Rigathi Gachagua katwa kod oganda kaachiel kod jofwambo e kaunti nogo ma Nyeri oyango ni rowere oyiene ni koro gikaw ombulu kendo yiero kanyindo jotelo magidwaro ka thoro wach maduong' ma oyango en ni telo makare mabende koro nyalo tiyo kod mwandu jo Kenya yo nendo makare ka okwedo jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto moyango ni sa osechopo manyaka koro dhi pacho. Young people across the country have come up with the Nico Card movement, which we are launching here in Madeira today. And we want to urge our young people, wherever they are, we need to register 6 million young people to join the rest of us so that next year, on the 10th of August, we can wake up early and make good decisions for the benefit of this country. This vote that the young people are taking will enable them to actualize what they wanted in June 24 when we had the Gen Z protests. They wanted transparency and accountability. They wanted good governance. They wanted good education. They wanted good health. They wanted a country that is governed by the rule of law.